Kawadhi jimeni ogana ma pachoka kwa mondo sirikal chiel kod tiyo kod mwandu molosi pachoka mondo kony sirikal e loso thuolo mag tije ne rowere. Jagoro mongirore migawo mar weche ohala kod kembe Laktar Juma Mukhwana oyango ni kinde duto ma thurka kelo mwandu kowuok e pinje maoko, thuolo mag tich bende dok piny ne oganda ma pachoka. Mukhwana ne odhi mbele gi jiwo kuonde tiegruok mamalo mondo sir dongruok kod lony e kind rowere mondo kel medruok e nyak mag mwandu e pachoka. The university is currently market testing one of its pioneer Wema black soap product. This is a product that is envisioned to promote the use of locally available resources while creating opportunities for researchers to continuously innovate on the diverse products of indigenous trees. As you know, as you leave this place with all the knowledge and ideas and all the innovations that you want to make, I want to make sure that, and want to implore Kenyans that they learn the art of consuming what is made in Kenya. We want you, as you develop your products, as you sell those products, I want to ask Kenyans that the time has come when Kenyans must consume what is made in Kenya.